migolo from Suswa madhi Kisumu madhi nyaka Malaba toll station obedo toll. That means ni kaka koro wuok kae nyaka Mombasa en ga siling 1500. Mano Kapo gi SGR. Gi SGR. That means ni SGR madhi Kisumu nyalo kata bedo siling 3000 koro 4000 because of the toll stations. Iwinjo? Ting'e ni pod wan ema wachulo nyaka moro chande. That means ni jokocha are benefiting more than us. Cost of business wan korwa koni bedo mang'eny. Koro rironi no pod wanyalo mana go mbaka ni siling 8 ni ng'eny to wadhi chulo siling 2 to nikech wasebedo kwachulo Thika Road obed ni gini en national asset. National asset onego bed ni jopiny te ma enjoy ok ni jok mowuok kono kende onego bed ni nyalo chulo. Mano manya mbaka ma nyaka wago. Mano nyaka obed ni kata wapenjo jok matimo gini ni gini odhi chalo nade. Ok otherwise inyalo end up ni koro kendo wachako bed ni wadhi Kisumu to waluwo Narok. Ironi to gernwa maber. To abiro ng'isi ni Kik chul apaya. abiro ng'isi ni adhi luwo Narok. Nang'o? Nikech kocha nyaka ichul siling 2400. Eh, koro ang'isi ni hapana, we koro ing'e ni gino ok okonyo. Lakini kikete gimoro ma affordable maber ting'iso wan ere kaka gini Thika Road mwana wan ema wagero gi peswa. To koro wachulo loan mar Thika Road. To Rironi Mau Summit to wachulo kendwa. Joka be ok chonywa chulo moro ni nikech macha be wakonyo gi chulo. Those are arguments mara are there Nyarawere. And they can only come when we discuss. President obiro irwa kata mana ng'at ma is in charge of that infrastructure ni wa engage ng'ane ng'ane to ng'ane ng'ane wacho ni oboka kawo siling 8. Siling 8 ni wadhi yude nade? Wach mar infrastructure fund ma koro wagero ni be onego bed ni uso kambe gi. Kambe gi idhi usgi tidhi usgi pesa adi? Nikech kapo ni ok wang'eyo kaka kambe gi idhi us, they can play with it. Seche moko ginyalo reduce the price of that company ba ginyiewe kendgi. Mano ema notimore ndalo Moi. Joma nonyiewo Kenya Insurance ne no reduce price mar Kenya Insurance ba ginyiewe kendgi. Kaka gisenyiewe kendgi, gino otamogi run, gino ogore piny. Koro ing'e ni gicha asset mar jopiny iuso at a throwaway price to your own cronies ma don't even have the money to run the infrastructure. Ndalo moko kata railway nous ne Rift Valley Consortium. Joma ne onge pesa to gin ema ginyiewo gino. To unyiewe nadi maonge pesa? Koro gichako ranto giwacho ni wan koro wanyiewo mana Matiende ni kuom kata chenro mar uso kembego be owinjo bed ni ikete lela mondo jopiny ong'e ni to ng'ama onyiewe to onyiewe gi pesa adi. Gi pesa di to pesa no watimo kode ang'o? Ok en gima yot, ok en kaka Adwa nasoma ne moko kuom No, ote kapok ma nyakwara iwacho. Ramogi Ajwang. Kapok wasomo ote, nitiere wach Yes, maili. adwa mana konyo Oscar gi jowa joneno magwa.